kumedo kete Ramogi TV ji 18 osewito ngimagi kamaromo 106 dhi nyime kod thieth e kaunti ma Wajir banga motuo magalagala mikelo kod lwang'ni moro mayudore e kuoyo mong'ere kaka Kala-Azar. Tuo manyaka sani osemako ji 532 oselandore sub county 4 kendo chuno tend county mondo ji okenge makedo gi tuono kendo reso oganda. Judith Omondi nikod ler. En tuo magalagala ma oseyanga kaka Kala-Azar, ma tuo ma ikelo kod kit lwang'ni moro madaki e kuoyo. E kaunti ma Wajir, sub-county 4 oseyudo midhiero ni, kendo koro sirikal mar kaunti ni osechako manyo lai ma ginyalo resogo jopiny. Tuo ni mane ochakore dwe mar 12 higa ma okalo, osekawo ngima ji 18, ji 532 oseyude, ka nyaka sani to ji 106 ne ute thieth ma opogore e kaunti no. So far, we have 106 patients admitted. But as I said again, line-listed patients are 532. Equally, there were 18 deaths reported, most of them because of late reporting or post-health-seeking behavior, wanting health-seeking behavior of our people. Methodological complication is the main cause of death in Kala-Azar. These drugs we are using are not 100% effective. Sometimes also it has complication. So those are the issues and challenges we have with treating Kala-Azar patients. Tend county ni oseyaro ute jotuo, motelo ne rwako jotuo mamoko, ka bende masinde mag konyo lakteche kedo kod tuo ni bende osenyiew. As the county government, we have procured the needful drugs. We have also replenished our stores in terms of improving the malnutrition aspect of the patients that are admitted. We have done as much as we can to do blood donations and requests from other partners, including the national government, to make sure that we are able to attend to the patients that need immediate attention in terms of blood transfusion. Tuoni kelo liete del, dhero kata wito kilo, nok mar remo, midhiero e adundo e kind mamoko. Ka koro jolony kwayo jopiny, mondo miyo beda kicha poni gin kod ranyisi machalo kod mag Kala-Azar. Judith Omondi, Ramogi TV.